Trevor, tho mar ji 27 manotimore nyoro en gima lit, to en gima ok onego timore nikech kata dhano achiel ok onego timore, ok onego tho e ng'anyruok. To kwa ng'iyo chien, Trevor, inyalo ng'iyo ni tho osebedo katimore samora amora ma ng'anyo nitiere. An ng'ano nyisou ni kaka oganda, kaka piny, nitie gima onego watim maber. Sani wago koko nikech ji onegi, Trevor. To kidok e higa 2017, kinyalo ng'iyo ji manonegi ne karibu ji 69. So ji osebedo ka tho mang'eny e ng'anyruok. Apani onego bed ni kik wang'i maka kende, onego wang'i ni to wan kaka jopiny, ere kaka ng'anyruok wane timore, to ere kaka onego watim ng'anyruok maber. Dweche 2 mokalo, Trevor, nchan Amerika. To kana dhi Amerika, nadhi White House. To chiema nan White House oko kanyo kiwuotho, yudo ka ji bete mang'o, ji bete mang'anyo. To en ng'anyo mitimo gi kwe, ma askari obedo to ng'iyo mana ji. To wan wabedo gi ng'anyo ka ma gik moko ariyo maricho timore. Mokwongo ni askeche waneno ni ng'anyo en nafas ni ji ok onego time, koro jogo onego wago. To jopiny be sama ng'anyo, to joma undu be donje. Ma king'iyo tineno ka jok moko imayo gik moko, ma be ok onego bed ni timore.